587. Is Kalenjin your language of the heart? Then we have a sweet surprise for you. Wow, Sobetab Thai, a story of two hearts bound by undeniable love. A story full of secrets and lies that unfold into unbearable pain. Mama chini mama charusin ako mama chaga ingwangine. How far will you stretch for the one you secretly love? Watch this heart-throbbing story, Sobetab Thai, only on Viusasa. Fweny ngima maber e wach Nyasaye kanyakla gi wende majiwo chuny ahinya e Injili ngima. Chieng' Ngeso ka Ngeso kochakore saa 2 okinyi e Ramogi TV, wamiyi sabato maler kendo mamalo moloyo kod wende mamoro chuny moa kuom jothum mihero kendo gi jokwath mapacho ka. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi. Sabato tutapumzika milele yote. E Injili ngima, Ngeso ka Ngeso chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Wazishikao amri za Mungu na ushuhuda wake. Nyakorom gajuanga nus dakika osekadho tok saa 3 mar okinyi kamoro moro mintiere machiegni ma en chenro mar mbaka oromo mana ka pile chieng' tich abich nyakorom gajuang e chenro mano mar mbaka oromo. Wajabedo gi rowere gi thor weche mopogore opogore. Kiny makawuono bende nitiere ka gi rowere 6 yawuot luo 3 kanyakla kod nyiluo 3 ma bende wadwaro poro godo wach kaluwore kaka piny Kenya osebedo karingo. Chutho kaluwore kod chal mar ng'anyo ma bende osebedo kanene pacho ka ng'anyo ma bende osebed kisundo godo piny owacho. Nyakorom gajuang nyaka sani dwe 1 osekadho chakre ne ng'anyo mar sundo piny owacho ne baga e pacho ka. Ng'anyo makamagi osebedo kaneno juma ka juma, mano chieng' tich 2 kanyakla kod chieng' tich 4. Omiyo kiny makawuono nyakorom gajuang kaluwore kod ng'anyo ma bende oseneno chieng' tich 2 nwaneno ng'anyo mar tipo ma bende nobagi e counties mopogore opogore. Ng'anyo ma nyaka sani nyakorom gajuang obila pod tiyo kod oteku mathoth. Nwaneno ka oganda mopogore opogore nolalo ngimagi, mamoko bende noyudo hinyruok makoni kod kocha. Penjo ma bende pinji kata kaminena bed ni nene wang jowi kata inena e mbui mopogore opogore. Ng'anyo makamagi mag sundo piny owacho bende isiro mar mondo migidhi nyime kata ooyo. Okang' makamendi biro ka bende odiochieng' manyoro jaulwache lo piny owacho Isaac Mwaura noche nyaka sani ng'anyo ma bende osebedo kaneno jo ohala oslalo omenda moheo siling bilion 6. To duto te wasebedo kwaneno jo maundu jokuoe ma bende osebedo ka kikore e ng'anyo maket kod mage. Omiyo nitiere thuolo mano mar leronwa kata na nyisowa kisiro ng'anyo mar mondo mi odhi nyime isire nikech ang'o, kipinge mar mondo mi ochunga ipinge nikech
chango. Okang' ma kama indi bende biro kaluwore kod lokruoge mopogore opogore ma bende jatend piny Kenya bende koro nosekete tim. Mamoko warito mar mondo mi olandno. Yoronwa ote lai magwa magote machuok rede ka uchiel nono mbui magwa mag Uganda moriwo Facebook, wantiere X, wantiere Citizen Digital, kanyakla kod YouTube. Iyudowa gi nyinga mar Ramogi TV. Tudri koda e mbui maga anowuon iyuda gi nyinga mar Sharon Ong'ao. Mana ka pile welo mabeda ntiere godo thuolo ni kare nikech joluo nyaka ng'ewa wacho ni kitwa gi timbewa. Kiyango nyingi tiwacho ni nyingi en ng'a inyakanye tete mango dongo winjore. Aya koro achako di Jared. Koro yangore ni nyingi Jared ng'a tete mango to bure ka tete mango. Erokamano mathoth Sharon. An gi nyinga lunga ni Jared Oyie. Ajako nyangora bala. Jaka nyamua ajandhiwa. Gie Sidikitan bure Nairobi ka. An gi party mar ODM Youth Wing. Jomatindo mag party ODM Youth League. Yeah. Mano koro henondi koro malongo. Koro to iwacho ni ja siasa koso. Aja siasa. Mabedo na chad pachama wa maduong' mar ODM. Yes. Erokamano ahinya kendo machiegni twak. Sheila papen mare. Kosen Sheila. Mora nyati. Erokamano ahinya Sharon. Anya Migori, anya Nyatike sub county Kakadem. Koro inyalo ng'anya Nyakadem Kakoth. Nairobi ka asome school mar multimedia, anaika mar 4. But apart from that, ane school mar Hewitt and Bennett International College, I train as a CNA, certified nursing assistant. Yeah. To nyingi ni Sheila nga? Sheila Woro Luoch. Yeah. Erokamano ahinya kendo machiegni Polycarp. Mokwongo go erokamano ne Ramogi TV. Wane wang. Ani lunga ni Polycarp Omondi. Awuod Migori County, Uriri constituency, North Kanyamkago, Kanyadala. Gisani to weche magechige okela Nakuru kane manyo. Kabisa. Mano keli bure Nairobi ka. Iwacho Nakuru to Nairobi. Nakuru ane manyo. Gisani ani Ramogi TV. Makuri buok Nakuru kibiro Nairobi. Kamano. Poch gi paka ahinya. Erokamano ahinya kendo machiegni. Kodhi nyime bende hawinja na wendi hin bende japinyo ng'iye ni wendi en ng'a. Anyinga Wendi Milka Otieno. Anya Homa Bay aya Uganda. Sanya somo Zitech University atimo journalism. Ante third year. Machiegni Evans, in bende koro wang'ene nundi. Okay, an gi nyinga iluonga ni Evans Ochieng, ajambita Homa Bay. Nairobi ka an japuonjre MKU, mano main campus Thika. To kendo atelo ne jopuonjre, an head of public service KUSO. KUSO en Kenya University Student Organization. Yeah. Erokamano ahinya kendo machiegni Betty. Nyinga en Betty Akoth, anyar Homa Bay, Kindu Bay. To sani an japuonjre MMU, atimo journalism. Erokamano ahinya kendo machiegni. Koro nyakoro Mgajwa ngantiere kanyo, magi gin rowere koso uno tindo en Gen Z. Awacho mana ni rowere donge pod donja. Erokamano ahinya. Abiro bedo ka winjo pachu kaluwore kod ng'anyo mosebedo kadhi mbele. Kata kamano nyakoro Mgajwa ng'amie maling'ling report mabende riwruok makedo kod makedo ne ratiro mago mag oganda nochiwo. Nitiere graphics moko madwaro mar mondo miketne yamo. Ma en report mabende gichiwo juma ni nyakoro Mgajwa. Report mar KNCHR kaluwore kod midhiero mar ng'anyo nyaka sani kindi thuolo mar ndalo 30 ka ng'anyo osebedo kaneno. Ji mosetho ng'anyo gin ji 50. Ji mosehinyore 413. Ji moselalgo mag abductions ji 59. Ji mobila osemako magiluongo gi dho ngere ni arrests gin ji 682. Kopogore gi mano bende report mabende Kenya National Commission of Human Rights bende nochiwo kaluwore gi ng'anyo kaunti ma Nairobi kaluwore gi ji 50 mabende giyango nosewito ngimagi. Bure Nairobi ka motelo gi ji mabende osenegi ng'anyo. Neno ji kanyo 21 kaunti ma Nairobi kilwe gi kaunti ma Uasin Gishu ji 4. Kaunti ma Kisumu, Mombasa, Kajiado neno kanyo kwan mag ji ma osewito ngimagi gin ji 3 e kaunti ka kaunti. Kopogore gi mano bende amiya nena chal mago mag counties mamoko. Nakuru ji 3, Laikipia ji 2, Narok, Siaya gi Homa Bay. Ineno kanyo jok mosewito ngimagi gin ji 1. Manen kaluwore kod report mano mar Kenya National Commission of Human Rights. Nyaka sani kaluwore kod midhiero mag ng'anyo gineno ni sirikal
otim nonro makare mano kaluwore kod ng'anyo mosebedo ka neno kendo sirikal omi japiny thuolo e nonro mago mag ringre mokwany. Ang'e ni mathoth osebedo ka timore Nyakwarom Gajwang' kaluwore kod okenge makamagi. To rawere Nyakwarom Gajwang' ema bende osebedo front line, gisebedo ongala manyime e ng'anyo makamagi. Emomiyo naber bende kowinjo na pach rowere ma bende wantiere godo e studio. Jared achak mana kodi nikech in ma bende nichako yangori. Ng'anyo mosebedo ka dhi nyime, in nene yo machal nade kaka rawere kaka Gen Z e pacho kae? Mokwongo ng'anyo mosebet e Kenya kae nyaka nyocha wachake sani en 1 month. To en ng'anyo wanyalo neno olemo mare. Mokwongo mar ariyo kopore go olemo manene ng'anyo mosebedo. En gima wanya wacho ni en lokruok mar telo makare kata jo sirikal winjo duond oganda, winjo duondwa kaka jomatindo. Ikonowaga pile ni wan jotelo makiny. To kalure gi mbaka mosebet kadhi mbele gi our generation en ni wan telo masani gi telo makiny. Koro ng'anyo mosebet kadhi mbele berne waneno to wan gi geno gadier ni wadhi neno berne bende mbele kaka wamedo go mbaka gi sirikal kendo kaka wamedo miyo sirikal bende thuolo mondo winjwa. Yes. Pero kama na inya makoro isiro ng'anyo koso okisira idwaro ni mar mon we ng'anyo mabendo osebedi kisendo godo piny wacho dhi nyime koso koro nego chunge. Okoningo chunge in totality, wanyalo miyo mana sirikal break matin mondo ginyalo timo mondo wane implementation kata wane okang' magikaw gik manyocha gi promise ni gidhi timo kendo gitimo. Mano pacha. To koningo beni waluongo ng'anyo off in totality. Yes. Makoro neno ne koro kao mana yo matin. Ang'eni kwa di nyime gi discussion kram na tuwak makama hibro bedo kinyiso wani break mar thuolo maromo nade. Beti ni bina inyo na pachiko tendre kod ng'anyo. Nyaka sani, pode siro ng'anyo koso okong'oni bende isire achake gi kanyo. Isiro ng'anyo musu bedo ka di nyime. Ko chopo gi sani to kipacha na neno ni ng'anyo nego chungi nikech wasebedo kwa wito Gen Z mathoth gi ji mathoth. Kasto be gima no waketo ne ng'anyo nen mondo finance bill otimre nade ochungi to kwa ng'iyo finance bill osechunge gik mang'eny man wadwaro osebedo ka timore. Koro aneno ni onego wawe ng'anyo matin mondo wami sirikal thuolo odhi mbele gi tich magitimo. Kiwacho ni matin mana ka Jared bende nowacho ni koro onego beni chunge. Koro matin ni thuolo maromo nade kama? Onego wachunge koso mar mondo piny owacho otim lokruoge mopogore opogore. Ko gitimo lokruok ma wadwaro to be wanya endelea gi ng'anyo. Aken Evans paro makamano bende diwach nang'o? Okay, ana siro ng'anyo nyaka nicho wachaki. Personally ana ntiere ng'anyo no. Ma ndalo go te asebedo ka ntie ng'anyo. Ng'anyo koningo chungi nikech sirikal ni ko mithuolo en sirikal moko winj pach jopiny. En sirikal moningo ket tesre kaka saa medo dhi. Kata sani kana somo gazet mag okinyi naneno ni nitie jopuonjre kaka wan jopuonjre mag skul majority wan wa depend ga kuom bel ben omwom wayudoga semester kam semester makonyo e yorewa. Naneno ka ondike gazet ni nyithindo 153 ok dhi yudo help. Koro gikailago kochung ng'anyo to sirikal bro kawo wakatugo. Ere kaka for example, iyudo ka ni State House pod ntiere jatend piny pod yudo house allowance to miye ot. Koro gikailago medo miyowa mirima. Koro ng'anyo en gimoningo med dhi mbele. Malokruoge mopogore opogore ma bende jatend piny Kenya osebedo kalando kuom ranyisi chungo jotend migepe kin mamoko uneno ni pok oromo. Okay, ineno jatend piny ochungo jatend migepe. Gima wadwaro kaka Gen Z ok wadwaro ni otimo recycle mag ni otimo reward jok mano konye tich campaign ema ok chako kete positions. Wadwaro ni wambe kaka wan Gen Z oyier jok moko kaka Gen Z okete kuondgo. Ok ni okawo ng'at moro mancho konye campaign kumoro to chako keto kanyo. Kaka ncho winjo ni Azimio ntie kaka idhi mi kombe o mi slots mokaberio
ni mondo gipogre iye kanyo mancho winjo ni ODM sijui dhi kawo kombe ang'wen gi kaila go kwadwa ni politicians mosebedo kanyo are nende mokonji jotend josiasa chalre onego okaw sura manyien okete positions go Erokamano ahinya. Ng'eni kadhi nyime gi twak mano bende en achiel kuom twak ma bende wadhi bedo godo nikech nyaka sani rowere bende osebedo ka chiwo paro mopogore opogore kaluwore kod jogo eko ma bende nego bed ni ikete koma mago mag tend migepe mago cabinet secretaries. Lakini Sheila, kineno ng'anyo ma kama kaka Gen Z e pacho ka gigi weche mosebedo katimore kinde thuolo mar dwe achiel mosekalo, weche mamoko lokruoge ma bende jatend piny Kenya osekete tim, king'iyo seyo mag nek ma bende obilo osebedo katim. Neno report kanyo mar Kenya National Human Rights Commission wacho nyaka sani ji 50 osewito ngimagi. Ineno ni ng'anyo ma kama odhi mbele to koso pod wami jatend piny Kenya thuolo mano mar timo lokruok mopogore opogore. Erokamano ahinya. An gi korka kora neno ni ng'anyo onego dhi mbele nikech kata before ne wamiye thuolo to onge gima notimo. Koro sirikal ma wantie ni nyisore ni ko apply force e konyalo timo gik moko nikech kata kano campaign no singonwa ni nyithi school dhi yudo somo nono to sani yudo ka mbalariany somo ni malo ma jonyuol ma yuto gi ni piny temba mondo mi nyithindgi odhi school. Sani koro mbalariany chala dong ne nyithindo ma jonyuol gi yuto gi ni malo. To before the koro gima nyocho kelo ka bill ka nobedo introduced e parliament ma osom first reading, second reading committee stage and all that. Kasto kaka ne gichobedo manyiso ni de MPs ka agree gi bill chama president sign ka dok bed ni wagomo en owuon do sign. Koro manyiso ni kwa tiyo gi force kwa keto pressure eko dhi winjo, lakini kwa mbeko ni koro wacho ni kik ng'anyo dhi mbele odhi neno ni koro waseo to dhi mbele karore gi gima ne spokesman mar government owacho nyo Isaac Mwaura nok gi specify wan wakia ni pesa kech no wacho ni mano is excluding loss mar infrastructure. Koro wakia ni is it true kata ok gin true kech government officials ema wuoyo gin giwegi wanjo pikech ntiere kech ng'anyo ni ntie nyaka goons nok gin Gen Z kende nitie jok manor mondo odhi destroy properties mar ji giwegi kech kata Uganda House kaka no wangan city olingeni ne giwacho ni Gen Z gin koro ne gi generalize but after all ntiere law I'm not sure but kana en judge kata nini but no wacho ni Uganda House itself no wangi police no kata Gen Z kori neno loss tema dhi mbele kata motimore mana Kirinyaga to timore ma kata bedo mana ni jokuoge motime tiwacho ni Gen Z lakini ng'eni president no promise wano dhi timo udi kaka mwacha affordable housing go ma gik moningo bed ni golo oko housing levy tax kanye ma pesa walale. Koro nyaka wadhi mbele gi ng'anyo kwa nyal chungo makoro kaka rewere pacho ka pod neno mana ni omed mana keto sirikal tesre kata na bende ni nitiere lokruoge mag wacho ni gitimo mamoko bende nego bende gitima lokruoge go ka wadhi mbele gi mandamano koro lokruoge go chak neno ka mandamano dhi nyime erokamano ahinya. Ang'eni poli ka piny gi milke me pok losa winj pachi ko tende kod ng'anyo mosebedo ka dhi nyime ke sero mar mondo dhi nyime katoyo. Erokamano. Mokwongo Kenya en maru mano gima nyaka wayiere to nye wane da kendo nye wane uo government gi joma tindo to government uting'o bade ne jodalawa dhawni wating'o badwa ulowa biure mesa mondo walos uru to kaluwore gi gik mosebedo katimore ogernwa nderni oalu chung gimoro amoro chung jonyuol wadhi oko kucho dwano many giyudo ka gini tight mok nyalre gigi ka government ong'iyo to wacho ni joma ne wan go e down bi uru mondo wawuo uru mondo wang'i ne kanya walosi kanya watim kama koro kumosegikeni naneno no chunge matin mondo wamiye sirikal be owuo kodwa owinj pachwa yes ne watimo ng'anyo ni like ne wapass information gik mwadwaro gin ne sirikal to seyie mowinjo ne gik mwadwaro gi wawinjo ere kaka wanyatime ubiuru wabeduru mondo wawinj wecheugi mondo walosgi nikech kwadhi mbele wanyalo bedo gi over confidence moro makendo ochako kethi koro gisani gi pacha gi kuma wagikeno
to nonego tim uneno ni piny owacho osewinjou, koro umi piny owacho thuolo mano mar implementation, kete tim gik ma bende rowere dwaro. Ma koro idwaro mar mondo michunge gi sani. Iriek. Erokamano ahinya. Mano ne kaluwore kod pachi, an ajiwa paro ma bende chiwo donge nikech an koro. Erokamano ahinya. Milka, in bende in pachi kotenore gi ng'anyo. Okay, an kotenore gi ng'anyo no, an naneno mondo dhi mbele nikech government wachakre like sirikal wachakre chon, corruption ng'eny sana. Nyaka sani mane ji dhi sign finance bill no, ne gimiyo MPs 2 million shillings. Kinyalo ng'iyo 2 million no, MPs tema no mi pesa go kinyalo riwo ginyalo timo gik mang'eny e pinywa sani. To sani kaka gisegolo help, to Ruto be nosegolo pesa mani medo ga ne jo university chon. Koro ineno ka sani kaka osegol help no, somo ne ji bobedo matek. To chon nyithindo nyithindo ne pushon mondo ng'ato at least oteme okadhe form 4 mondo odhi university. Koro sani osegol help, osegol pesa mani medo no. Inyalo yudo koro joj mang'eny bodhi ga timo jua kali gini gato ng'ato no yudo grades maber kotimo form 4. Aspanto naneno mondo dhi mbele nikech kata kaka yiero cabinet secretaries go bende ok ber. Yiero ga yo moro mar corruption, gik moko mang'eny timre gi corruption. Koro onego push mondo corruption so room. To be kaka inego ji no bendo miwa answers ang'o momiyo oneg ji nikech kaka kwara nantie kware on Sunday to kware ne rach. Joma tindo no dhi ng'anyo nikech gida neno joma jadi modhi gole burno to ang'o momiyo no negi. To abductions go kaka ikawo ji e streets gang'owa kaka gikawo ji nikech giparo ni idhi mbele gi maandamano. An personal nadhi maandamano chieng' mar ji nodonje parliament to sama nantie gari ng'ato nogochona gi namba maonge Truecaller to onge M-Pesa. Makia kata ka jo Safaricom emamiyo ji onego gi protect be privacy mek ji. Makore siro ng'anyo mar mondo mi dhi mbele. Asiro mondo dhi mbele nikech kako dhi mbele ni ero gik mang'eny osebedo ka lokre. To gilokre yo maber. To kaluwore kod lokruoge mopogore opogore nikech pile ka pile nitiere ngero moro kata mana mar dholuo miwacho ni singo en gowi. Singo ma bende koro jatend piny Kenya ne ochiwo mano mar keto lokruok mopogore opogore nikech nyaka sani pod warito mar mondo mi yier jotend migepe manyien. In neno nade? Ananeno kodhi yiero jotend migepe mokwongo nego chak kanogo campaign nowacho ni obotiyo gi hustlers mang'eny, jo machal jok ma uso alot gi jo pikipiki onego consider gi mokwongo. Oket kata hustlers ten migepe kanyo. Mano hustlers jo pikipiki gi mama mboga makoro ok gite gi feeling kanyo lakini otim like mixture obed fair ineno. Koro jo pikipiki gi mama mboga ma ineno kaka in Milka. Ok gite. To ineno ni obedi nikech ing'eni jotend migepe bende dwaro jok molony. Okay, okanyalo jok molony lakini oteme be one jok mantie ground nikech kanogo campaign nochako gi hustlers. Koro nego consider gi jo Gen Z be onego bede iye kanyo. Erokamano ahinya, winjo paro ma bende temo chwalo. Kata kamano un to te aneno ka untiere gi iwacho ni paro mopogore opogore. Nitiere moko kuomu masiro ng'anyo mondo dhi nyime, moko bende ok sir ng'anyo mar mondo dhi nyime. To bende un to te wacho gima omiyo. Koro adwaro mar mondo wang'iye kama. E kinde ma bende ng'anyo ma kamagi nachako mano mar sundo piny owacho. Piny owacho ni sundo kaluwore kod paro mar chik mar omenda. Inyalo paro kinde ma bende nanitiere somo mokwongo, somo mar ariyo, jod bura naloso ewi twak mano mar paro, mano mar chik. Jopiny naneno ni kata mana rowere kana telo ne ng'anyo makamagi mar mondo mi finance bill odhi choko. Nono kodwa lokruok moro amora mondo otime finance bill. Jatend piny Kenya nowinjo donge mowacho ni koro athicha reject akete tenge finance bill ok abi keto lweta ok abi keto sei. Bang' mano wacho ni jotend migepe mago Gen Z rowere ka ng'anyo. Wacho ni koro jotend migepe ka ok wadwage. Notimo nang'o nothich gi oko gin duto te nyaka Tony General nyaka sani. Wang'ni thuolo ma kojolo Musalia Mudavadi ma koro hotelo ne migepe mopogore opogore e kinde thuolo ma bende pod irito mar mondo mi ondik gi manyien. Ochak wacho kendo ni apisi mamoko ma bende nokete budget. Inyalo paro pok mar omenda budget mar higa mar 2024-2025. Apise kaka mar Mikai mokwongo Mama Rachel Ruto, mar Mrs. Rigathi Gachagua mano Dorcas Rigathi. Bende ochak wacho ni omenda moket ne apise makamago goloko mogole gite. Koro mamoko bende pod isudo godo piny owacho. Sadi ka pod warito jotend migepe mondo ndike. Akeni king'iye gi wang'i kaka rawera oyie
Jared. Inene yo machal nade. Warita na jatend piny Kenya mondo koro nikech wenge duto te koro biro bedo e cabinet kacha. Cabinet modwa ndiko chal nade. Koso pod made mana sunde. Nikech koro aneno ka lokruok mamoko pod nitiere occupy everywhere. Jatend piny Kenya ogwe tao e kind mamoko. Mokwongo erokamano Sharon. Kapok aduoko penjo no, wan gi Kenya achiel. To ok wanyal wang'o Kenya ni wadhi kumachielo. Gik mosebet watimo gi nikech wan patriotic. And kan ne jatend piny oyiero jotend migepe ne mokwongo sama nodonjo e telo, notimo gimiluongo ni reward to joma okonye timo campaign, to the loyalist. Nokoyiero joma competent, joma nigi lony makare mane nyalo bede migepe manoketgie. Mano mokwongo. Sani koro nyo okete tesre ma ogwejogo oketo gi kando. Koro penjo mabiro next ni jomokelo gi jomage. Mokwongo wan gi institutions kaka EACC ma wa feel ni poko timo tich makare. Wan gi loopholes mang'eny giweyo joma nigi cases mag corruption donjo offices gi. Kwa ng'iyo jotend migepe manyocha odhi nitie mane nigi to mang'eny kata ne nigi dot mang'eny e ngimagi kisiasa kata ngimagi e tije mag sirikal. To jogi nomi thuolo motel ni migepe ma serious. Kwa kuom ranyisi migawo mar pur, agriculture. Jatend migawo sechego iluongo ni jatend migawo masecheka. Linturi. Noken picha maber. Wan gi kwayo sani ni kopon jatend piny dhi yiero jotend migepe manyien madhi biro mokwongo kapok oyiero gi wadwaro namba mondo bed reduced. Maka bet onego bed ni gibet maximum 14. Onyalo maj migepe. Ogole 21 otere 10. That's too much. Macha ng'eny. Ogole 21 ok onego bed kata onego bed 14 or 15. Nitie migepe moko manya bedo maj, moko timo duplications. Mano mokwongo, numbers to be reduced. Mar ariyo, kiko yier ji nikech gin loyal or from the tribal line magi wuoke, oganda magi wuoke. Oyier jotend migepe mokwongo man gi integrity. Mar ariyo jotend migepe ma oqualify, man gi chia makare mag telo ne migepe minya ketgie. Mar adek, jotend migepe mabiro ogo gi kogno mowinjore gi migepe, not migepe, institutions makare. Kik wabed gi joma nigi mibadhi moseluwogi. Mogik, ok wadwa renewal, ok wadwa faces manosekalo ka inuogi anwa iduoga. Omiwa jomanyien, technocrats, not politicians, mondo tel ni migepewa. Ma in Jared okisiere dwaro nikech naneno ka mbaka moko gore ang'en wadhi bedo kwa ng'iyo kata mana nonro mar Tifa gi Infotrack ma bende gigolo odiochieng' manyoro kaluwore kod paro penjo ma bende gipenjo rowere pacho ka. Nitiere moko kuom rowere maneno ni jotelo jotend migepe mamoko mana nitiere cabinet koro makoro nosethich oko ka moko kuom gi oloknegi migepe ma bende gintiere. Mano gima osebet ka timore Sharon, kopogore kata kapok wabiro wach mar jotend migepe wakawo kata ranyisi gi jowa mantie e security. Ng'ato kotimo makosa county moro ikawe imi transfer itere county machielo. Mano dhi chal ka gima wakawo problem kata shida man kacha cha wa transfer to another ministry. Ok ni Kenya ka wan gi ji maonge gi chia makare mag telo. Ang'o miyo ng'ama rach cha kinwa ikela another ministry. Okela ji manyien te. Kik okelnwa another the same faces. Kata joma ne nitie previously chak nuogi. Mano koro pachi kaka rawera ma bende chwala ng'eni paro mopogore opogore. Mano be mbaka masani gore. Rowere mago mbaka ni jotend migepe koro ket mage nikech koro ka nosethich gi oko mage kata na pichni mage ma bende dwaro neno oko kacha. Akeni Milka ineno ni jotend nikech koro kwaloso kotende kod tend migepe nikech sani koro wenge duto te nitiere oko kacha mar neno ni jatend piny Kenya koro biro bedo ka yiero jotend migepe mage. In kaka rawere pacho ka ineno ni oyiere yo machal nade? Mokwongo koyiero to ong'i jok manyalo deliver tich
jok manyalo timo tich kik ochak okel jok manosewuok nikech sirikandwa ni to oseng'ioga gi timo reshuffling. Igolo ng'ato ministry moro titero ministry machielo to onge tich mobotimo kaka notimo tich e ministry moro ni ema bodhi time moro no. Koro adwaro mondo okela jok manyien mapok waneno ema okele sirikal, lakini like ongi jok manyalo deliver tich, ginyalo tiyo tich maber mondo Kenya odhi mbele maber. To jotend migepe mabende nothi choko bende no ka moro kata na mora mabende neno ka samoro notimo tich makare ma samoro nyalo duoke kaluore gi because neno mana ne onge tich mana gi chwalo. Moro minyalo neno ni samoro manotemo kinyalo mi kata na migao moro kosi ni neno nade. Jotend migepe mowuok to onge mana neno motemo. Onge mana neno motemo. Akani Evans diwach nango nikech nantiere kata na paro twak mabende sibido kata di nyime mbui ni nitiere jotend migepe mamoko mabende natemo ministries mano migepe mage manego be kata na ne duoko. Akani nena nade ko tendre kod migepe mago mopogore mabende koro pod warito mondo yier. According to one pacha, king'iyo jogo te, Ruto noyiero gi no reward gi. Iyudo mano keto Maka, mano konya yo Western, mano konya yo Meru, mano konya Nyanza. Kuro we reward mondo mi a solidify support base mara. An gima neno ni kanyo okane ng'at mano deliver madanga wache e gino. To kaso gima da kwa jatend piny kapok no yiero cabinet. No ningo kungo tim niya mondo mi show good faith. No ningo kungo tim nwa niya. Comrades mancho negi kaka for example kata maje kwat man Denzel mano yude kwaricha. Oningo owach ni ng'ano nege mondo justice obed prevail. Kasto ntiere comrade moro mabiluongo ni Rex Masai be no shoot kama videos nitie ma circulate online. To jatend piny odagi order kata ipoa mondo mak jonekgo. Koro gima jatend piny oningo kungo tim, okungo manjo nekgo mondi kapok oyiero cabinet ne to mondo ng'en jatend piny is coming in good faith. Moloyo kogo biro ketonwa cabinet machielo mabiro gi the same problem. Beti ni nene nade? An kipacha neno ni jotend migao manogol ka okone giduog kendo nikech onge tich magitimonwa. Kaso sani ka giyiero jotend migepe giyier jok molony, jok mosomo ne migao no. Ok ng'ama idhi adhiya ni akawa ni kele e ministry to onge gimong'eyo concerning migao no. Koro dwaro ng'ama olony, ng'ama osomo ne wach migao no. Mama nentiere telo mabende koro nothi choko ok ineni mora ok nego beni duogo. Ok aneni mora nego duogi. Kipache ok onego giduogi nikech onge gima gitimo. Polycarp, himbe na wija na pachiko tendre gimano kanyakla koda Sheila koso ne siloso ko tendre kod migepe podi donge. Ero kamano. An kachako nyaka wang'e ni nitiere a leader. First wawache kama. Kane Ruto yiero jogo, naneno ni no yiero jomodech gi bundeji. Nikech ng'amodech gi bundiye kata ng'amodech gi mare ok dhi consider jirande kata ng'ama ni bathe. Koro kano kelo jogi, tiyudo ni yes nomiyo gi tich, to jogi onge gima notimo. Emomiyo norie, to ng'amotiyo ok nya riembe tich. Samoro no rembo nikech kaka jopiny na sunde nikech ng'eni bende pressure wacho ni kawuono katiyo ka to wawach ne pressure owuok iwinjo idhi riemba ne pressure owuok kosi idhi riemba no kati don katiyo tedhi maintain maka penje ni dina bedi ni ng'anyo gionge bedi paro ni jatend piny Kenya dino timo lokruok mabende notimo kata mna dino thicho ko jotend migepe mabende nothicho okang'eyo pache kaka nosepango iwinjo pache manosepango gi jotend migepe to kang'eyo but joma noduogo kelo nwa e migepe go to nodwa dichigegi emomiyo notimang'o noriembogi kaluwore kendo gi pressure mane GNC omiye second mana kaka jowetene osewuoyo nakwayo jatend piny kamae koyiero jotend migepegi to mi ng'ato ka ng'ato base ne gima otimo e lony ma en go iwinjo kawuono ka nyaminwa ni olony e tich mar journalism odhi adhiya gi ti mana mar tudruok mana mar fwambo neno gima gikeyogo iwinjo ng'iso ni en gi skills en gi chia moro timo gino iwinjo to kokawe okele weche mag pur
okia pur ochako bage. Tangini loso kaka japur pacho ka in agronomist donge. Kabisa. Koro kango kele sekta nani ochako bage kambi ma entie ochako gone ko ok mane makoro ankele pressure nang jensis wuok oko. Makori neno ka jotend migepe mabedi jatend piny Kenya nokete lemo mopogore opogore. Nok oketgi kaluwore gi skills tiegruok mabedi gintiere godo migepe. Moko no banyong. Kyoto ni moko no banyong. Moko no banyong gi tijegi mang'eny. Pero kama Sheila winyo na pachi kotenre kod okanga mano mar migepe mopogore opogore mabende pod warito mondo ndike tich. Kalure kaka jowete osewuoyo an wayakete kumoro achiel like kineno chapter 6 of our constitution, that is leadership and integrity, mana kaka ne Jared osewacho, leaders wa miyiero gi thothgi gin jok miyiero out of favoritism. Yeah, president mwenyewe notimo favor ni jogene kakech gin joma nokonye campaign and all that. Koro nomiyo gi amiya telo cha kaluwore nikech ne gikonye modonje telo. To gisani jok moningo be nikete telo gi kiko ket jok moko ma kata politicians sana iko ket nikech kata king'iyo sani king'iyo azimio leaders gisepogore paro. DAPK party leader kachiel gina Gifford Kenya gi Wiper ok gine paro achiel. Gisepogore to paro ni gipogore apoga kaluwore gi wach mar migepe cabinet secretaries masanigi. King'iyo kumoro kaka Rongai nyithindo nonegi nyithindo ariyo. There's a woman mano owito nyathine ma jadweche 8 but media lando ni ne en nyathi achiel Kennedy masani jonyuol ne laro kumidwa dhi Kenya but ne gin nyithindo ariyo. Koro neno gigi te iumo kasto koseumgi jotelo wuon jogi kech jogi beni shuto jogi bong'eyo to ok giwachi kaka kwari neno ni polise kanone dong polise go ogoli gi otergi kumachielo mana kaka ne Jared nosewacho otergi kumachielo to kedo gidhi chakgi kono kendo mana problems aina go kendo dhi wuoke. Koro koyiero jogi eki kiko ket be sana jok mosebede politics kiko ket josiasa kiko ket josiasa inya kata kiko tim favor ni koro neno ni koro gisemosre gi baba ndo that ni koro jo ODM gidwa milemo kaiki apana oyiero jok mang'eny jok mosidhi. Ang'endi kwa dhi nyime gi twak baka mabende twak machielo mabende biro nyaka sani ingene gik ma osebedo katimore kata mne jumani wang'e dwaro mar dhiro twak dialogue osero dwaro makamano kata oyo kata kamano kapok odonje twak makamano winjo pachu ahinya nyako tenre kod ten migepe mopogore opogore Kenya janeno marwa hini nene nade ahinya nyakine mabende koro irito jatend piny Kenya gisiso mano mar keto cabinet mare bang' koro thichoko cabinet mabende nitiere akeni nene e yo machal nade. Kata kamano nitiere nonro mabende kembe matimo nonro sibedo katimo e pachoka kambi mar nonro mar Tifa kanyakla kod mano mar Infotrack odiochieng' manyoro bende nochiwo nonro mabende gisebedo ka gitimo to nonro makama gisebedo ka gipenjo jopiny chutho to rowere e pacho kaidi. Nitiere moko kuom graphics badwaro mar mondo mi wane kapo nono nok neno moko kuom nonro mabende Tifa ne ochiwo kinyal kata mana moko kuom nonro mabende Tifa no yango odiochieng' manyoro jafombo marwa Lidio Keyo na nitiere kata mana notimonwa sigana makamano. Ketnwa moko kuom graphics mago mag nonro mago mag Tifa mar mondo mi asom achiel kachiel. Ero king'e nonro mar Tifa dwaro mar mondo mung'e nonro makamano. Negitimo nonro ewi tiyo gi teko mathoth mar obila. Buore Nairobi ka ineno kanyo kwan data malo 90. Siro ni obila osebedo katiyo kod teko mathoth. Nyanza kwan data malo 86. Masawa mar Kenya Central kwan data malo 80. Ugwe mano Eastern kwan data malo 76. Koro kaluwore kod nonro makamano jogo kuma ben nagida dhogi giwacho ni buore Nairobi ka emobilo osebedo katiyo kod teko mathoth duto te ubro bedo ka unyiso apo nono ne oyango ni nadiera kata oyo. Aya kachaka ng'e nonro machielo mabende Tifa notimo mabende nagiango odiochieng' manyoro kadhodh nam chumbi oteko mabende obilo osebedo katiyo kod kwan data malo 72. Imbo kwan data malo 70. Hoho mar Okak kwan data malo 65. Nyanduat ma ugwe mano North Eastern kwan data malo 64. Nonro machielo mabende Tifa ne oyango mana kwa nyalo ng'iyo nonro machielo Tifa bende yango odiochieng' manyoro jo Kenya ma iwacho ni jo Kenya kwanza masiro iwacho ni jo Kenya kwanza kata mana masiro dwaro makamano kwan data malo 90 makwedo mano jo Kenya kwanza makwedo mano kotenre kod obila matiyo mathoth
Wacho ni teko mathoth kwan atamalo 9, Azimio masiro kwan atamalo 80 kweth Azimio makwedo kwan atamalo 15. Ang'e nonro makamagi nyakwarom ga jwang' na gitimo kidienje mopogore opogore. Ibiro bedo kineno graphics makamago kwadhi nyime gi twak magwa. Ero mar jotend migepe, inyalo paro kanwa loso kotende kod riembo jotend migepe e tich. Jo Kenya masiro dwaro mar riembo jotend migepe e tich nyakwarom ga jwang', ibiro bedo kineno gi kanyo e cuts kata mana e bath wang' jowi mari, igeno ni ibiro bedo kisome. Achakane gi wach mano mar tiyo kod obila tiyo kod oteku kata mana teko mathoth, nikech mane wach mabende osebedo kata mana kadhi nyime. Inyalo paro Occupy Uhuru Park modiochieng' manyoro, romo mabende nokotimore buore Nairobi ka kaluwore kod arita mapek mabende nonya. Negineno ni obila pod tiyo kod oteku mathoth. Inyalo paro chieng' tich ariyo, ji mamoko bende nolalo ngimagi. Achake gi ng'a sani koro achak kodi Betty Akoth. In bende neno ni obila tiyo kod oteku mathoth koso? Obila tiyo gi teko mathoth nikech inya yudo ni ji obiro e ng'anyo, obiro mana gi posta mondiko ni order reject, tido ko obila bayo ne tear gas, obila goye, matiende ni gitiyo gi teko mathoth e yo moko winjore. Ineno ni gitiyo kod teko mathoth mabende seyo, mabende Gen Zs kata mana rowere osebedo ka seyo gi godo ni kare donge? Aneno ka gitiyo gi teko mathoth ahinya. To Evansin? Okay, obila tiyo gi teko mathoth. Kata ng'anyo ma previously ma Tuesday, nyocha waneno ka gimoro circulate online ni nyocha gitiyo gi gas miluongo ni Agent Orange. Agent Orange en gas mane apan notigo chon ndalo wa koloni yo Vietnam kocha. Koro gikailago ka itiyogo kuom jopiny mar unarmed. Wanobiro ga mana gi posta, gi pi, gi simbe wae mwabiro go kanyo. Magi gik mwabedo armed go. Kendo gi brains wa. Kasi yuro kata ko bila instead of nyiso ng'ato ni gimomi arrest eti onyisi ni utasema mbele. Koro gikailago mago teko mathoth mobila tiyogo kuom jong'anyo. Yeah. Ero kama na inya to teko mathoth mabedo bilo osebedo ka tiyo godo en seyo mabende osebedo kuom thuolo malach. Emomiyo ni noneno kanyo ka Koome mano ugai machon mano mar obila nogwetao manyaka sani thuolo mako jolo wantiere kod Douglas Kanja. Nyaka sani pod warito mar mondo jatend piny bendo yier ni ng'abro nikech sani ni thuolo mako jolo poko yiere ni hie ni ene ugai mano mar obila. Nyaka sani obila ka tiyo kod oteku mathoth, wan kaka jofwambo bende noyudore kama tek mokum jofwambo bende osebedi kata kenyo. Chieng' tich ariyo bende napod waneno yawa moko mabende nochiel kod magina. Ng'anyo makamagi emomiyo penjo kapo nono ni biro bedo kadhi nyime kata akeni poli kapini nene e wang' machal nade. Obila seyo mosebedi kata mana kiseyo godo obila. Mokwongo nyaka wayiere ne obila to tiyo gi teko mathoth e thurka. An kaka Polycarp, for example, adhi ng'eyo firimbi na gi flag mar Kenya. Tiyudo ko obila maka ochako goya. Kipenje ne tang'o migoya tokoni nang'o, unapinga serikali. Poka wacho gimoro nyaka sama nyang'eyo firimbi na gi flag na. Iwi. Koro e piny ka yani Kenya wakae to akia ni nitie chik masiro ne obila nyaka gaga ng'ato kata sut ng'ato matho kata nitie matamore. But gikuma wasigike to joginyowa. Gin gi teko moro ne okinya wuoyo, mano kiwuoyo tipingo serikali. Yeah. Makoro podi seyo teko mathoth mabedo bile matiyo godo. Yeah. Akeno kang' makama kinene inene yo machalade nikech meno kang' mamoko king'iyo kata mana kaka jo piny oganda mapacho ka twak e mbui gocho ni teko mathoth mabedo bilos bedo ka tiyo godo no bende mapod jiwo oganda mondo wuog oko mano mar ng'anyo. Okang' mabende kata mana ntiere moko jotelo mabende osebedo ka kwa jopiny koro weuru ng'anyo nikech doneno kata mana report mar duol mar riwruok makedo ne ratiro mar oganda wacho nyaka sani ji 50 oselalo ngimagi to gin rawere matindo tindo. Okay, as per antaneno ka nini polisi tiyo gi teko mathoth nikech kaka gimedo tiyo gi teko mathoth no to gimedo nego ji emomiyo ji mang'eny biro maandamano nikech gidwaro mondo jok gi manonegi mondo giyud justice. Polisi manonego gi mondo maki mondo gi account for jok manothogo emomiyo ji mang'eny biro lakini gitiyo gi teko mathoth nikech jo Kenya no amua mana wachako maandamano onge kata ji no kwelga maka kano yudi kikwelo to ji negoi
jine biro mandamano gi placards gi simu gi pi kende gi bandana mar flag mar Kenya. Yeah, onge gik mane gitimo kata kidi mane gichako nokwa nini nokwa ting kite, lakini kaka polisi no se chako gigoji bunde gi diro ne jitia gas gigo jito gi imakitire police koro emomiyo ji beno se decide koro kako be utiyo giteko abe wabochako tiyo giteko no tudo mwandu to wanyalo yiere ni ng'anyo masani matimore ok chal kaka mano manochako mabende Gen Zs nochako iye nikech sani king'e kata mana ng'anyo matimore chal ka gimoloko kite waseneno dwach ni kuo mopogore maundu mabende osebedo katimore kuom ranyisi kata mna timore chieng' tich ariyo kata mna ka chako gi buore Nairobi ka Kitengela noneno kwan mag ji jokuoe mabende nakwelo lootings osebedo katimore manyiso ni jomoko koro tiyo kod thuolo makama e kwalo kata mana mwandu mag jowetegi. Odiochieng' manyoro Wendi Sheila ni winjo kanyo ka jaulwache lo piny owacho nocho nyaka sani bilion 6 oselal mago mag jo ohala to magi were gi infrastructure mago udi moto akene kiche moto e kind mamoko anya na pachiko tendre gi mano. Kalore gi wach mane Isaac wacho nyoro wakeni kano wacho gik mano kwal kama wakeni indicate gik mano kwal to ngeny kalore gi MPs mano vote yeska no dhimo kwal gigegi and all that koro wakikata no include man to mano no koningo bed ni include nikech jok mano wacho yeska joka no deal go mana kigin kaka Mabondo ne gidhi wango ode and all that. Yeah, lakini police owuon giti but it is unconstitutional giti ogite ko mangenya inyo kata ko oningo beni gi provide security nikech kata joka sama dhi ndara magi ng'anyo cha giwacho ni they are peaceful but yudo ka kata giwacho mana ni they are peaceful to police tiyo mana gi force kendo force magi tiyo gono inyo nyaka jok maonge mandamano like the other time kana students here after nitiere boy moro manoto Mombasa tiaga kaka no chunge bus station kanyo tiaga no de mana ko chung mo obstruct airways ne mano konya breathe mo thage kanyo koro teko magitiyo gono ningo bende giduoke piny nikech koro yudo kata nyaka jok mo kanda mana witongi magi gimiyo jonyuol loss and all that yeah teko oningo bende teko magitiyo oningo bende gitiyo giteko nikech samoro oda no migi from above gi government but okoningo bende gi ham nyaka innocent people moko anda mana kodgi to teko bende usiro mar mondo giti giteko mathoth ahinya nya kuom jomaundu nikech bende waseneno kata mana ka jomaundu bende donjo rocho emani yango ni ng'ani maundu nikech gintiere jong'ani gintiere jong'ani mana ni samoro kinyange ni ng'ani jamaundu to lakini nyodo ni tingore moko pada kata pala kuondgi to kinyal ng'eyo to gikikore koro ngeni police bo kwanyal blame gi sana nikech jogi oseriwore gi joma andamana ok ginya differentiate whether ng'ani andamana kata en jakuo samora amba bira kanyo lakini an gi tension mopogore an samora biro mana ni adhi kwalo koro we ayu ati gi chance ni kimonda ariyo rakodgi ero kama na inya ngeni kata mnaka ng'anyo maka ma usibedo ka dhi mbele bendo usibedo kata mnaka rocho chenro mago ganda wach kuom ranyisi kata mna nyithindo madhi sikul ahinya kinyi kata mna buora Nairobi kata mna bombe mantiere pacho kata mna kuonde mang'anyo usibedo ka nino Mombasa Kisumu kinde bombe mamoko skunde mathoth nitiere CBD to CBD ka skunde nitiere manyiso ni kata mna chenro mar somo bende rochore e kinde mang'anyo timore kata bede ni buogo mar ng'anyo timore kuom ranyisi kaunti ma Nairobi chieng' tich ang'wen mano odiochieng' manyoro ng'anyo no koneno nikech arita mabende nonya to neno kata mna ka supermarket dukni ne olor nikech jo ohala oluor makoro magi ka bende biro bedo ka dhi nyime nyiso no chumi mapacho ka biro bedo machal nade wabiro bedo kwa twak ewi mano bang' yo matin to bang' yo matin bende waduoga nagi wach mar dialogue wach mar twak ano kitingo lweti abiro biro yiri Nyakoronga Juang aneno ka dakika na 13 tok saa 4 ote aneno ka chalo lu abiro bedo ka temo kar nyalo mara somo gi kwaduogi okang' mar ariyo bende wabiro bedo kwa manyo jofwambo magwa in mintiere region e gweng' kanyo bende odwaro winjo pachi Millicent Adembo ntiere kaunti ma Kisumu wantiere gi jowe kaunti ma Migori Mombasa buore Nairobi ka Siaya e kin counties mamoko wabiro bedo kwa winjo pachu kik dhi mabora. Naitwa Mas Masili. Ukitaka kupata skiza tune ya Ebeneza kwenye simu yako, bonyeza
*811*277# Kumbuka, Skiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. At some point, I lost my path by myself, thinking that I can do everything by my own strength. And naturally, when you do that, then you're driven by your sinful self. Johnson ni pet wa mine. Johnson saizi ni my companion. Kupeana ni ngumu. Waki naeza feel lonely. Together as Wasafi, whenever we need prayers here, we can come and do a prayer. Nikikuja hapo first ndo alikuwa mtu wa kwanza kunishika mkono. Ni mtu mwenye akona ile utu ya kusaidia. Current state of mental health among Kenyans is actually quite worrying. I literally wake up and I feel like literally I don't want to do anything. Simba yuko hapa ndani tayari. Na ashamshika mbwa, amemkanyagia chini. Hapo ndio nilichukua jukumu nikagonga bati. Don't miss out. Catch these amazing stories and more. Download the Citizen Digital app now. Available on Play Store and Apple Store. Citizen Digital, Kenya's #1 news app. I resigned from work about 2 years ago, so I'm running a shop, doing different items, the cereals. Once I deposit to my account, take 10% to Subukia Shrine. From there, now I'm going to boost my business. Possibly after 3-4 months, you come and visit me in Machakos, you'll see some difference. Bonuses nazo ni no. Kwanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako, ingia www.shabiki.com. Fungua jackpots, click on super jackpots. Chambua game zako safi, review bit slip yako, ukiona iko sawa, place bet. Alafu sasa unategea game zichezwe. Shabiki super jackpot, ni time yako. Mina dai wote twende hivi to bet. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. We can make it permanent. Kicheki wacho gino kendo tabro pado bondo nino. Anaja bondo, to enara bondo. Jatelo ini madari monda bogo kodi nkechanu kodi gingori mo matena ne madai mondi konya design. Ang'o mano timnene la dos kamano me. Chal ni detu ang'oche. Chill. Yaani unamaanisha tuko na MCA mwingine sasa? MCA mwingine atoke wapi? Si odi yako na certificate ya MCA? Nani alimchagua? Woche kokogore piny muinje. Tibro tero gi hospital. Naka woche beti tero hospital yawa. Hey! Nyakorongo jong machiegni chendo mar mbaka oromo hodhi nyime gi twak. Parni chendo mar mbaka oromo en mbaka magore studio ten mbaka magore kor gwenge mopogore to bende weche manyien mabende timore kindegi mabende kwa yudo to bende wami mar mondo mingie kaka piny Kenya rengo. Gisani wabro bedo kwa dhi achiel kachiel nyake kanisa mano mar All Saints Cathedral mantiere buore Nairobi ka kama Archbishop mano mar All Saints mano mar kanisa mar Anglican mano Daktari Jackson Ole Sapit. Oloso gisani kaluore kod chala mano mar piny Kenya. Onye network mabende gibago gisani. We demand that abductions must stop and those held in police custody must be released immediately or produced in court for possible prosecution if there is any criminal against anyone. In this regard, let the police be allowed to enforce the law and order without political interference. The emerging trends of arresting and abducting of Kenyans who hold contrary opinions must stop. Freedom of speech and of the press. We must uphold. Each and every one of us has a right to information. To allow all agencies that are providing information to Kenyans to do that without intimidation. We condemn the recent act where media personnel were attacked in a broad daylight. We say no to harming of anyone who is informing Kenyans. Whereas we appreciate the agencies and commend their cause, we nevertheless appeal to them to give the government time
and a chance to implement the changes that are demanded. Please desist from actions that will jeopardize the very future that we are all fighting for. As we as a church will monitor and report any progress that is made and also demand that whatever has been committed should be implemented. We appeal to protesters to suspend protest and give government time to attend to the raft of demands, some of which the President has begun to address, including firing most of his cabinet secretaries, signing of the IEBC Amendment Bill 2024 into law, and the resignation of the Inspector General of Police, among others. Now we ask that as he goes on to appoint a new team, he should look at merit, not any other thing that will be used for people to replace those who have been left out. The rule of law. We urge both the government and the protesters to uphold the law and avoid any action that may lead to chaos and cause further suffering of the people of Kenya. Let the police provide protesters with security and manage protests in a professional manner without resorting to use of live bullets or tear gassing peaceful protesters and arbitrary arrests. Genuine protests have been infiltrated by opportunists who have used the protest to cover as a cover to destroy properties, loot, and steal. Shutting down of businesses is not acceptable. Curtail movements and create fear or anarchy is unacceptable. This undesirable turn of events must not be given a chance. Destruction of property and looting must stop. Government must act swiftly and implement the raft of measures which are demanded by the protesters and the general public, including cutting government expenditure and wage bill, reducing the size of government and prioritizing essential services to ensure the capital flights and siphoning of public resources is stopped, to freeze both local and foreign accounts of all corruption suspects and cause audits and of such accounts, reining in corruption, including at county levels, and reviving programs that will help lower the cost of living and spur growth in the economy. In view of these measures, the government must come up in the next 1 week with an implementation matrix of these demands and make it available for public scrutiny and monitoring. There is much talk about creating employment for the youth. Let this be backed by a genuine action. We ask the President to lead his government to develop and implement a Marshall Plan to address what we are calling the 5E Youth Agenda, which are employment, enterprise, education, empowerment, and engagement. Also, we demand that the government must stop further imposition of taxes and levies, especially the recent introduced housing levy and the unjust increased fuel levy must be withdrawn. Tax-paying Kenyans do not see value for the money of these schemes. We appeal directly to the President to withdraw the current university funding model, which has made higher education inaccessible to many deserving and needy students. We recommend a thorough review of the funding model to ensure it is inclusive and promote equity. Many young people are on the streets because they cannot access education or are unemployed. IBC Amendment Bill and Cabinet Dissolution. We appreciate the IBC Amendment Bill 2024 was signed into law. We also support the decision to dissolve the Cabinet. Going forward, let the President heed the voice of Kenyans and appoint both the commissioners and the Cabinet men and women of high integrity and competence. Let merit be and proven track record be the criteria for these appointments. Rewarding political allies and cronies must be avoided at all costs. Prioritize key sectors, such as health, education, and agriculture sectors, which are ailing. Corruption, underfunding, and misallocation of resources
are killing any meaningful service delivery. The suffering of Kenyans trying to access basic services like healthcare, especially cancer patients and those with terminal diseases, is unacceptable. Similarly, our farmers face poverty due to policies favoring cartels, and the education sector struggles with issues like withdrawal of health insurance to high school students, reduced or consistently delayed capitation, and chronic teacher shortage. We call for comprehensive reforms in this sector and urgent audit of the performance of all who are charged with running of these critical sectors. We see the current crisis not as a revolution, but an evolution, an opportunity to reforms and transformative change. The President should take this as a chance to fix all that is wrong with our governance. We call for less talk and more action. Let us not call out each other in public barazas and trade blames, but be seen to take the right actions and turn this into reform. It will be helpful if all political rallies and meet the people tours are suspended so that we all get busy to fix what is ailing our beloved country. To all Kenyans, let us all work together towards a Kenya where justice, integrity, inclusivity reign supreme, and where the aspirations of each Kenyan, especially our youth, are considered, and where all can meaningfully participate in creating the Kenya we want. Let us promote an all-inclusive engagement and support a rebirth of Kenya that serves all, not one that works like a limited company serving a collusion of political elites. To the church, we, the Anglican bishops, call upon all Christians and SCK churches to dedicate the coming Sunday, 21st July 2024, for prayers and repentance and fasting. Let us unite in prayer for our country to peacefully navigate through this crisis and return to normalcy. As we pray, let us uphold the rule of law, work for peace and unity of all Kenyan people, and even as we demand for good governance, accountability, and effective service delivery. Signed this day, 19th July, at All Saints Cathedral, Nairobi, by myself, the Archbishop of the Anglican Church of Kenya. Asanteni sana. That is our statement to the nation. And we met yesterday, the whole House, but these few have come to represent the rest, and we continue to pray for Kenya. Any question? Yes? Nitajaribu ama nipatie ndugu yangu kutoka Mombasa aweze kusema na Kiswahili. Nikisema kwa muktasari kwa Kiswahili, sisi maaskofu wa kanisa Nyakwara mgajwang mano Archbishop mano mara kanisa mano mara Anglikane pachoka mano lesapit mabena loso kanyo All Saints Cathedral mantiere bure Nairobi wi Chalmar pin Kenya. Chutho kaluwore kod Chalmar ng'anyo mabende oseneno neno kanyo kokwayo ni kanise duto mago mag Anglikane chieng' tarik 21 mano chieng' Jumapil mano mar jumane mar mondo miolem ne piny Kenya gitwe mano ne piny Kenya bende kotenre kod weche mag tuak weche mag ten migepe yiero lemo mopogore opogore bende kwayo ten piny wacho mar mondo mi otimo kang' makamano heyo makare. Jafomo marwa Joyce Oduor Nyakwara mgajwang no luon watwak makamano obro bedo kolero no matuta hinya nyako tenre kod chal mar wach makamano weche mago manyien mabiro kochakre kanyo mano mar migago. Gisani Nyakwara mgajwang dakika 30 tok saa 4 mar okinyi pod dhi nyime gi twak marwa e chenro mano mar mbaka romo thor wach marwa bende
nade otendre kod ng'anyo mabende osebedo ka dhi nyime Nyakwarom Gajwang'. Nyaka sani ng'anyo osebedo ka timore pachoka kuom thuolo mar dwe achiel mosekalo. Ng'anyo mar sundo piny owacho ma pachoka. Oganda e kaunti ma Kisumo to wacho ang'o kaluwore kod thor wach mabende wantiere godo. Adwaro mar mondo mi atudra gi jafwambo marwa Millicent Adhiambo kentiere kaunti mano ma Kisumo. En bende lernwa ne jopiny neno nade ng'anyo odhi nyime koso chung ng'anyo kaluwore kod thoe moseneno hinyruok makoni kod kocha e kind mamoko. Millicent Adhiambo, Kisumo chiyo nade inyalo mana dhiro wach gi jodak e kaunti ma Kisumo. Erokamano ahinya Sharon, achiel kachiel kwawuok e kaunti ma Kisumu kaendi. Mana kaka isewacho ni thor wach ma wan go en mondo mi ka jopiny pachgi chalo nade kotenore kod wach dhi nyime mar ng'anyo kata chunge kuom kinde mondo mi sirikal thuolo mar temo keto lokruoge kotenore kod dwach rowere ma bende osebedo ka sundo sirikal kaachiel kod kwedo paro mar chik komenda ma higanieri. Aboteri achiel kachiel ir jopiny mondo mi gimiwa pachgi gin to gineno nade ng'anyo dhi nyime koso ochunge matin sirikal otim logruoge. Machiegni abochako kodi ibro ng'iyo na kamera baba makni chagi. Kamano gi nyinga luongana Ambrose Otieno anjo wala chuny boma ma Kisumo ka. Adwa wuoyo wach ng'anyo mosebedo ka dhi nyime. En ratiro mar oganda duto te mamondo tim ng'anyo. Wagwero kamano ni Gen Z gisemiyo neno taya. Sari ko sirikal nyalo winjowa. Koro wakwani mondo ng'anyo chung mondi mondo omi sirikal thuolo mondo implement gik mano nyisigi mondo ne ka gik moko dhi makare. To katiyo ko maber awacho ni Raila Amolo Odinga mane ker gine marwa, mano gai marwa. Kose wuoyo, wan onge teko moro kaka jopiny kata kaka Ambrose kama endi mar pingo Raila Amolo Odinga. Osewacho ni duto te wanyalo ng'anye ndara to wadwa kwa bet pinye mesa, waloso weche duto bedo yo makare. An mane pacha. Erokamano. Machiegni jenda. Erokamano ahinya gi nyinga iluonga ni Lilian Waki, an ja ohala e boma ma Kisumu kae. Erokamano ne rowere kuom ng'anyo mosetimore no, to koro gi pacha ananeno ni ng'anyo no mondo dog chien wami sirikal thuolo mondo gitim gik ma wasedwaro go. Rowere osemiyo waneno taya. Uru kamano ahinya. Erokamano ahinya machiegni. An iluonga ni Jasas Ogol, aja ohala ma Kisumo. An gi pacha kaka ja Kisumo wasebedo gi dialogues mang'eny to pok waneno matunda maber ma dialogues magwa osekelonwa. Gi pacha naneno ni mondo kaka kijende nyi osewuok ni timo maandamano. Aneno ni ng'anyo ni otematema dhi mbele nikech ndalo koro gimoro dwe achiel mosetimore ni ma lokruok osebedo mang'eny. Ne ok wapar ni lokruok nyalo bedo kaka obedo ni. Koro an gi pacha taneno ni lokruogegi mondo maandamano dhi adhiya mbele, kodhi mbele kama wadhi neno gik mabeyo. An awacho mana pacha kaka ja Kisumo, koro nakwayo Gen Zs ni kama umakono kik uwe asau, wan bende wagombo mane wabed e ng'eu. Atieko. An iluonga ni Wilson Amenda, youth leader Kisumu Central. Mokwongo adwago ne Gen Zs erokamano kuom tich magisetiyo for the last 1 month. Mar ariyo, adachako agone jatend piny erokamano, President William Ruto, kuom winjo Gen Z. Gimomiyo awacho kamano, dobed ng'ama wiye tek, gigo manyocha Gen Z dwaro ok do yie mondo kethi. Mokwongo Gen Z ne kwayo no demand mondo keth finance bill, no ketho. Mar ariyo, ne gikwayo William Ruto mondo o dissolve his cabinet, no dissolve te masani oonge cabinet jogo ni dala te. Mar adek nowach ni gi ogol allocation mora mora mantiere office first lady gi the office second lady Mama Dorcas Gachagua. Mago duto President Ruto setimo. Koro anakwayo oganda Luo, akwayo jo Kenya ni wamiuru President thuolo nikech osebedo kowinjo wach jopiny. Wamiuru thuolo sani, koro wachunguru ng'anyo matin mondo gik moko dhi mbele nikech kata sani moneno waluongo pod jomoko dwaro ni ji odhi ng'anyo ni. Nyithindwa ok dhi skul,
ohelni ok timre maber e town ka, to ineno kaka Kisumu kar kae en hand to mouth, en gima iwuok gokinyi tidhi manyo town kucha, kiduogo kiyudo giri moro matin eka inyalo pidho go jogi. Koro wan wakwayo kaka joluo, kaka jo Kisumu, waduok kuru ng'anyo piny, ng'anyo rum, nyaka jotimang'o jogo wuo. To wagone migosi Raila Amolo Odinga erokamano kuom bedo stateman. En ng'ama stateman, gimomiyo awacho kamano, ineno koswalo pride ne mach mano mae kura mano ywaka no mae cha, en motelonega maandamano pile. Tineno ka koro sani owacho ni odwaro dialogue, odwaro ni ji obed piny mondo ji owuo. To bet piny ma ji dhi wuoyo ni, nyaka Gen Z are going to be included. Erokamano. An iluonga ni Lucas Otieno, aja ohala ma Kondele. Kidiende ma Kondele wane mwatelo negi. Ng'anyo wane wasabedo kwa ng'anyo ga. Nwachako ng'anyo cho chien 207 kujo kwa ng'anyo. Joluo sabed kinego mang'eny ng'anyo. But gima timre Kenya masani ni mane Gen Z okelo ni ne en gima ber kane gichako. Kendo waduto te ne wan e iye. Ng'anyo mokwongo ne en about finance bill mondo bed rejected. Finance bill no bedo rejected. President osewinjo dwach Gen Z. To gima kendo koro dhiera gi Gen Z gi ni gima gidwaro ni mondo timnegi, kotimnegi to ni mano kendo koro gidwaro. Naneno ka giluongo president e space. President kano dhi e space no ne gichak gitamre. Gichak giluongo dialogue. Dialogue president oyie bet kodgi e dialogue mano kendo be kendo koro ok gidwar. Koro gima be dhiera ni Gen Z gi gin gidwaro ang'o, then giwacho ni gin leaderless. Onge gima inyalo timo ka onge leader. Piny ka onge gima nya timre ka onge leader, kata mane polo malo nitiere jotend malaikni gi Nyasaye, leadership nyaka bedi. Koro ng'anyo dhi nyime koso. Koro gima wacho sani ni gik mane gipedho e mbele wuon piny ma en president nego gime president thuolo mondo wang'e ka onyalo implement kata kok onyalo implement. Ok wanyal dialogue at the same time wagore. An iluonga ni John Opondo. I'm the clinical officer matiyo e district kae. An gima nyalo wacho as one of the Gen Z, en kane ng'anyo chako nwadwaro ni finance bill obed rejected, kae nwakwayo ker marwa mondo dissolve cabinet mare. Kane ose dissolve parliament mare, nyicho wasechako raise issues mag corruption. Koro an gima daher kwayo Gen Z ma gin mbesena. Give me president time mondo wane kodhi implement gik manyocha wakwaye. Bang'e to gimwatemo kwayo ker ma pacho ka moluor migosi William Ruto mondo bed genuine e gik moko motimo. Kaka nyocha owacho no kodwa wacha rambe, to kendo en manyocha dhi sande wacho no obiro golo pesa rambe. Wadwaro ni kochiwo directive moro ten mobedo good example ni leaders mamoko. To kaka Raila be osewacho ni dialogue to nyaka wabedgo. Oben leader, kik wang'iya kaka leader maluo. To mokwongo, it reaches a time kaka Saitoti nowacho, when nation is bigger than individual. Gen Z nyaka ng'e koro kumochopo, Kenya is bigger than all of us. Oromo waket maandamano piny, wa embrace dialogue, mondo wane kaka Kenya dhi nyime bang' dialogue. To gima wakwayo, Ruto nyaka bed example. To gima Gen Z tetemo kwayo, kik wa give up. To wami ker mapacho ka thuolo gi jotelo moko manwaseyiero. Erokamano. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. An nyinga Charles Osako Junior, an youth leader mar UDA Kisumu County. Gima na wach maduong' en ni akwedo ng'anyo madhi mbele sani kata mar plan mondo dhi mbele chakre kiny kata tich ariyo. Gima na wach maduong' en ni wang'eyo ni ng'anyo gimomiyo noluong maduong' kata gimomiyo Gen Z noluongo ng'anyo maduong' en ni mondo mi ka ji ka nitie finance bill marach mondo gole. Tapane mane gima ne president otimo mokwongo. Kaso chak giwacho ni gin gikwayo moko mondo mi parliament obed dissolved, to ne president jo dissolve cabinet mare manyo golo gik moko mang'eny mancho jokwa wacho mondo tim. But gima chak wang'iyo ni koro sani chak yudo ka koro gimoro biro ka ni president must go. Mara na mondo awachi ni Gen Z ket nyanyo ka moko wacho nyaka ker dhi. Ok wada bede state ma pinje moko osebedi nikech wang'eyo ni sani ka president odhi to deputy nyalo bet. Koro ka deputy gi president odhi to jalweny dhi bet. To mano kama pok Kenya ochope. Omiyo na goyo kamano ne ogai mar ODM Raila Amolo Odinga kuom nyowacho ni mondo mi ji obed piny, mondo ji owuo, mondo ka nitie gima onego losi to losi. Tano ka nitie jomoko manie tok Gen Z motamore ni ginyo kelwane mondo kwe obed e Kenya. To wang'eyo jomoko kanyo ni nitie jomoko mitiyo godo marach. Omiyo wan jo Kisumu County
wawacho ni onge ng'anyo bubet nyo waparo ni jomoko dhi ng'anyo to nikech kaka nyiji osewuoyo ni onge ng'anyo and we expect ni on Tuesday moving forward onge ng'ama biro dhi ng'anyo nikech jok mobedo kae manie tokwagi mage be joma ng'anyo ga Kisumu ka kendo wan be ng'anyo ga Kisumu ka to nyo wacho ni ok wanyal ng'anyo nikech ohala osekethore Kisumu County ka en kama tin en city matin kabisa to sama ng'anyo nitie to johala ok nyal dhi mbele gik moko nyal dhi mbele omiyo wacho ni ok wadwa ng'anyo kendo akwayo His Excellency President William Samoei Ruto ni wan jo Kisumu waere maka weche osebedo momos koro bio limwa mondo ke development macho stakore Kisumu County ero kamano kama na agenda lawi ni ber wachal ero kamano kachako gi nyinga iluonga ni Ula Tindi ajadak ma Kisumu gi pacha aneno ni ng'anyo endelea kechal ni sirikand ni en joma winjo ng'anyo en ng'ama winjo action ora neno ni by Tuesday Gen Z wadoge ndara at least dakika matin ma wasedhi e barabara ni to me nitie lokruok moko ma waneno koro waendelea gi ng'anyo ero kama na Gen Z moro deni biwo adho tieko wawa makni ngi kamera ero kamano an gi nyinga iluonga ni Thaddeus Oriema ajadak ma Kisumu about ng'anyo aneno ka kanyawuoye gi mosetimore ng'anyo osekelonwa lokruok e sirikal ng'anyo osemiyo at least Ruto winjowa masing'e ni noda tiyo gi dictatorship noda dictator ahinya but anyakwayo Gen Z te ni wapos matin to kik walegeza but wapos mana matin gi pes ma wantieno kik wadog reverse kata kik wadhi mbele wachung' mana matin wami government time matin mondo otim adjustment matin e kuonde mose yani wami government time matin mondo o correct go mistakes mosetim mane gima nyatimo wakwa mana Gen Z ni waore matin wami government time o tim go adjustment kamano mane gima nyawacho an kaka clean kwere jadak ma Kisumu Central kwayo ma en godo ni lweny wanyalo gore to ji nyalo thote koro ka ji osethote jomage madhi dong' wamiuru rais thuolo gi Raila Amolo Odinga kaka ne gisewuoyo no mondo gi negotiate wang'i ni Kenya move forward nade mano kende manyalo wacho ero kamano ma Devo Wango jadak ma Kisumu Central an akwayo Gen Z wate ka wawuok oko mondo wa fight ne gini ne wawinjre ne nitie plan ne en finance bill CSS ne osegol price pod nie plan mondo tim gik moko ma wadwaro gote wakwayo ji te ma gin Gen Z joma tindo gi millennials te wabeduru piny wanyalo dhawe streets ka pile lakini winning is on the table nyaka wabed piny ma wawinjre uru kaka jokanyachiel mondo wawinjre gima wadwaro as a nation akwayo Gen Z te ng'anyo ni jogi oseketho jogi osedonje jogi koro nego jomoko jogi ketho mwandu mek ji wakia jogi ni gin jomage let us sit down and agree as a nation mondo Kenya endelee mbele samogi koro kwa tieko ero kamano anan George Masinga ajadak ma Kisumu County ka kendo Kisumu Town agwero kamano ne migosi William Ruto kuom bedo statesman ong'ama winjo wach kapo nono ni chandruok nitiere kendo ne waneno gik mano time process mane ng'anyo chakore ne waneno kaka no wuoyo gi jopiny kendo nyiso jopiny direction monego lu kaito kata ng'anyo ne nitie dhi nyime to temo keto space mar mandamano jok mano dhi mandamano mokwongo gi mar ariyo jo dhi mandamano maber mar muolo kendo ne gin Gen Z ma genuine lakini joma ne odonjo toke to koro ne gin goons ma koro nya ketho mondo mar jopiny kendo ne mono jopiny bedo kod kwe atemo wacho ni ng'anyo wadwok piny matin mondo wami president thuolo mondo implement wazino kosechako implement gik moko o implement gik madwarore mondo kwe obedi kaito obedi kwe ero kama na inya mana kama no Sharon iwinjo paro mopogore kowuok kuom jodak ma Kisumu kiwinjo ka moko kuom gi siro ni ng'anyo owinjo dhi nyime nikech chal ni sirikal winjo wach kod ng'anyo kata kamano thoth gi to kwedo wach ma kamano ka giwacho ni owinjo chunge matin omi sirikal thuolo mondo gine anena ka bende kako osechako timo gik moko no bende lokruoge go obro timo machop dwaro ma osebedo ka idwaro momiyo ng'anyo ni timore ka kamano kionge penjo aduoko ni studio mondi dhi nyime kod mbaka ma wan go koting'o kod wach mar ng'anyo kata kimiyo sirikal thuolo mondo ti Sharon an kuome
Erokamano ahinya Millicent. Winji makare oganda ma Kisumo bende chiwo paro mopogore opogore kaluwore kod thor wach ma bende wantiere godo. Penja onge godo, oganda osechiwo pachgi agonyi mar mondo midhi fwambnwa e kaunti mano ma Kisumo. Nyakoro mga aduoga ni studio mapiyo piyo. Wadongi matine dakika 10 mar mondo mi watiek twak makama. To kapok atieko twak makama mar mondo mi bende awinje pach rowere ma bende antiere godo. Asema ni moko kuom ote ma bende isebedo ka ioro. Ote ni ioronwa ele magwa magote machuoka rede ka uchiel nono kanyakla kod mbui magwa. Asema ote kanyo mar Lyndon Johnson. Iwacho ni aparo ni koro romo. Sirikal oseng'iyo kama chandruok nitiere. Wamigi thuolo mar timo lokruok. Ok gitimo kaka wadwaro to chik pod oyienwa ni wanyalo dok e ndara. Paro machielo chiw kanyo gi Dennis Abila. Iwacho ni onge olemo mang'anyo biro kelo pachoka. Mopogre kod maker Ruto osetimogo. Gimodong' en wuoyo kaka inyalo ket e tim gik mayande kelo fuere. Ote machielo ore kanyo gi Pokea Jowi. Iwacho ni arito twak to ng'anyo omed mana dhi nyime ni mar jal mok winj wach kipuonje chuno nyaka rodhe eka dolokre. Paro machielo Stephen Obongo iwacho ni Sharon Ng'o good morning. Anto wach mar ng'anyo no to kora pinge ni mar Gen Z oseng'anyo kendo jatend piny oseyie winjo ywak mar jopiny. Koro ber kimiyo jatendwa time mondo oti kodwa. Ote machielo mar janeno mar wacho ni lakini katubedo ni ng'anyo osekelo lokruok to kata kamano sani to koro ng'anyo onego ochung. Gimoro kodhi mang'eny to koro kata berne bedo maonge. Sani kipimo ng'anyo ni kod kaka ne ochakore, teko ne osedok piny, mitne bendo serumo. Omiyo nego ng'anyo ukaw break. Ote mopogore opogore ma bende yiero marwa. Asa motemo gik mano mar janeno marwa nikech ote ung'eny. Iwacho ni economy ok nyal dhi mbele e piny ma ng'anyo timore pile. Omiyo gisani to ng'anyo onego chung. To kipange to pange kendo kata tok dweche 2. To bedo ng'anyo mapek tok pile ka pile ni iwacho ni ok isiro kata mana matin. Magin moko kuom ote mopogore opogore ma bende jokwara Mugejwang osebedo ka oro. Ging'eny we wawak giamba ka gikanyo nikech thuolo ema no ka dhi ng'adowa. Par ni pod antiere gi rowere ma bende antiere go e studio ka ma bende kora daro winjo pachgi. Jared achakodi kotende kod kaka jopiny oseloso to bende ng'eni kiloso to koro mae thuolo mogik gi ote ni mogik donge. Koro iloso ne kotende kaka jopiny oseloso kotende kod ng'anyo bende ilose wach dialogue gima moko ma bende nitiere godo kochiko. Mokwongo erokamano mathoth Sharon. Adhi chako gi oteku mang'eny ma obila osebet ka tiyo godo kuom jong'anyo. Mokwongo kwang'iyo report manyo the government spokesperson nyomyowa nyoro mano Mwaura. Target mari kata interest margi maduong' nitie on the destruction of properties maloyo ngima mag oganda mwasewito. Kendo sirikal pok ogolo duondgi maler kuom jowa ma polis osenego. Mar ariyo sirikandwa ni riambo. Trust gi tek. Kata kito trust gwa kuom gi ni ginyalo timo kaka wawacho tek. Lakini wadhi miyoge benefit of doubt. Ni samoro kaluwore kaka nyocha gineno ichwang' mar oganda kanyocha joma tindo wuok nie barabara. Abiro on the police brutality. Oteku mang'eny ma police wet ka tiyo godo kuom jong'anyo ma ok time mokwongo ma police otiyo go teku mang'eny kuom jong'anyo. Kata kwa ng'iyo ndalo mane Raila Amolo Odinga, the Azimio, the Code Coalition, then kane wadhi e barabara. Police wet ka tiyo go teku mang'eny chakre independent. To adwa kete yore ariyo. Mokwongo kuma shida nitie in our constitution katiba wawacho ni wan gi police service, but in reality or in action wan gi police force. In paper it's a police service. It has never been implemented to be a police service. And these are some of the things kaka wanjo mathindo wadwaro mondo bed felt in our constitution. That should not just be a paper. Nigobenia is a living document matiyo kendo wuotho kodwa pile ka pile. Mar ariyo on police brutality. Jowa ma wan godo pudi puonjo gi kiganjo syllabus mane wa inherit from our colonizers. Mane gima yenyowa. Kaka ne gitiyo gi parents wa jonyuol wa seche ka ndalo ka
kaka ne wakoloni and our parents. Kaka kawuono pod obila ok onena kaka owadgi, ok onena Sheila kaka nyamingi, oneni kaka Dui. Adier mantie kaka wanjo mathindo wadwaro reforms and a total change. To bende siro wach mar twak ma bende koro osebedo kata mana kidhiero gi piny owacho, Jating Dai kata mana jatend duond bura mar ODM bende osebedo ka dhiero dwaro mar dialogue. Kana wachako kae nawacho ni odwaro break kaluwore gi kaka my party leader Raila Amolo Odinga wacho ni wanyalo dhi wago mbaka. Nawacho ni wan gi Kenya achiel, ok wanya wang'o piny wadno ni kumachielo. Gimomiyo nyaka wabed piny wago mbaka gi Ruto en ni koponi wawe Ruto dhi kaka odhino onyalo revert to duo kaka Moi ma 1982. Koro koponi Raila odhi kod okete piny to nyalo dhi kete obed mamuol muol, lakini kwa we odhi reform himself kende to duogonwa onyalo bet ng'ama very dangerous. Ero kama na inya gir mara ni mano ne ma wachni mogik koko mano Sheila imeda winji wachni mogik kaluore gi thoro wacha ngene mbaka to na mit to mbaka be kambe bende sabonda sere record waka ne bedno tiko chenro wachni mogik ma bende intiere wode bidang. Ero kamano kendo korka kora onge rach ka jopinyo romo mondo mingi wuo, lakini kata kamano once bitten twice shy jopinyo luor. Nikech Ruto osebedo ka tiyo gi jopiny yo marach, osebedo ko promise wa gik mang'eny to pok obedo kotimo. Kata kamano leaders wagi nitiere moko mabe giyie mana gi dialogue for their own personal interest, ok for the interest of citizens mag Kenya. Omiyo gimbe gitemo mana push gini mondo gimbe gidhi gi benefit kaka our ODM leader. De bedi ni gin kanyakla achiel kaka Azimio leaders because the other time mane gidhi kware no wacho ni no dialogue. Nyoro no wacho osiro dialogue koro. To osiro dialogue lakini joma ne gin nyaka Wiper leaders ani ok gin ge para achiel. Manyiso ni there is something fishy. Dialogue okoningo bed no bedo nikech the other time be no Gen Zs no wuoyo go X. Gik mano wacho go king'iyo problems mane wan go Gen Zs kende kecha winjo ka ng'ato wacho ni Gen Zs mondo ni ok en Gen Zs wa fight ne kata generation mabiro generational folk mana wan kende gi nyaka jonyuol wa bende to kaluwore gi nini eki aneno ni dialogue ok ane gima dhi change dialogue ahinya nikech king'iyo demands mane wan go a third kende mosebedo implemented mang'eny sana mapoko timo. Yeah. Koro ningo dialogue anoka support dialogue personally. Ero kama na inya kini polika bende siro dwaro mar dialogue nikech ka koro useloso ka moko kum bende nwacho ni usiro dwaro mar chungo ng'anyo to ng'anyo ko chungi dong bende implementation itimo nade do nyaka losi hakeni ni bende siro dialogue to akba bende koro dhiro. An kagolo pacha kanyo kana chako to na wacho ni kaka ne wan Gen Zs ne wachako kwachwalo dwachwa ne sirikal. No tim kama o tim kama. Sirikal udhi owinjowa kaka Gen Zs mamoko osetim. Ochako biro mong'isowa ni wabede around the table mondo walos weche gi kanyakla. Iwinjo. Ng'iso ni samoro weche many wasechwalo ka osewinjo gi kendo dwaro nang'o. Wawuo kendo mamoko bende otim. Mopogore gi manyo timo ka. Koro ko luongo dialogue ano kane shida kanyo. Nikech samoro no dwaro ni mapod wadhiro gi. Koro wawach kwa wuoyo kwa bedo piny ji owinjre benimbe koro siro ne okango sechopo ma koro nyaka twak nyaka bagie mar mondo mi piny Kenya odhi nyime nikech kata mna tend migepe kiyiero jotend migepe kiyiero twak dong nyaka bede lokruoge mopogore jatend piny ok nyal timo gi en wuon. Mane momiyo asiro wuoyo ni nikech kaka wan ne wasetero gigo giwinjo koro nyaka wabeda waore kotamore to kare kik wanang' nyim tuwawe dhok dhi e puothe wanyalo hinyore mbele kabisa. Ero kama na inya Milka wende in bende achiuni thuolo mar wacho wachni mogik bende intere school nane inje puonjre mano mar Zitech University wach mar omenda mong'ade mago mag scholarship mag help ma bende jopuonjre osebedo ka yudo mana kinyalo medo mana matin. An kanyalo medo mokongo wach dialogue no ano kadware mokongo man jok ma nonego jo kware onego gi investigate case manotimre kware gima Denzel gi jomo komo senegi okongo kel justice eko kel dialogue lakini wach help no obomiyo ji mang'eny weyo school nikech kaka no segol pesa mani medo negaji university no jikoro ne depende help lakini kaka osegole no dropouts bobedo mang'eny to poverty bebo medre. Koro nego ne koko konyalo duoko help oduok ne jin kech no segolo pesa moro cha koro ne ji mondo tigi help. Giwachni mogik
Wachna mogik ana wacha mondo nini gimany justice ne jok monegi. To be kata ka next time ka ji dhi maandamano ka jo Kenya osewacho ni gidwaro peaceful, gidwaro ng'anyo ma peaceful, police onego winjgi to government bo onego winjgi. Mana ka unless gichako tiyo gi force kata jok mokwelogo eminyalo ti kodgi gi force, lakini joma dhi ng'anyo ma peaceful to onego gi consider gi. Erokamano ahinya. Evans, in bende mi thuolo mar wacho wachni mogik gi paro ma bende nintiere godo ma bende ni gombo lose kaluwore gi thoro wach mana wantiere godo. Erokamano Sharon, an gima nadwa wacho, ada penjo mokwongo, ada penjo Raila owuon niya, en last year kane wan e ng'anyo ma last year be ambe nantiere. Kane owacho be Raila owuon ema nochako gimoro ni Ruto must go. Akia gima nochako donje pache ma sani openjo ni Ruto mondo odhi kanye, en odwa nodhi kanye. Kasa dwaro ka dialogue ochuno ni mondo obedi, kosechuno ni mondo odhi dialogue obedi, to Ruto discard security ne mondo bi Kasarani kacha chako wuotho gi tiende, to luong ji millions, jo Gen Z million kata million 8 kata Gen Z te, to nyisgi gima odwa notimnegi, mano e pacha. Kasto achako wacho niya, it is high time mondo Raila o negotiate on his behalf. Kiko wachi kane ng'anyo ni chakore, nokwanyise ni oda chako ng'anyo. Masani onyisowa ni onego wawe ng'anyo matin mondo wadhi e dialogue gi Ruto. Jing'enyo ida ko jirwa ni en leaderless. Maineno no negotiate kare koso riwo wi oganda kanyakla nikech en koro dwaro mar mondo mi ng'anyo ma osebedo katimoro rum nikech kaluwore koda kakoro ochumi ma pachoka. An gima aneno ni Raila is negotiating on his behalf. Nikech kano osedhi e mesa to dhi kelo demands ni ato joka asenyiso ni joka ni mondo kwe miya position kaka ODM dong nasenyisi ni ODM dwaro positions 4 ya 7 ma sirikal omiyo gicha. Dialogue en ga gimoro niya ubire mesa ini dwarango ng'ani dwarango mondo kaka sekwe ni joka ka. Koro mano gima ok wadhi yie. Wadwaro ni dialogue kitimo to Ruto wuon obi Kasarani kacha kiko bigi security owuogi ji Kasarani kacha. Erokamano ahinya kuom paro makamano. Paro mogik ma bende dwaro mar mondo mi ochwal Betty, in bende chuni thuolo mar wacho oten mari mogik gi wach ma bende intiere godo kaluwore koda ng'anyo mosebedo kadhi nyime. Erokamano Sharon, kipacha neno ni asiro dialogue. Wadhi wang'is government pachwa gima waparo. Kasto jo polise owe tiyo gi teko mathoth kuom jok mang'anyo. To ka gidhi yiero jo migao mopogore, giyier jok molony. Mane wacho ni short and clear. Mane ote mari. Kwa kamano agonu erokamano ahinya kuom twak ma bende wabedo godo. Ang'e ni saa mong'adowa kata kamano mathoth nitiere ma bende pod wanyalo twake ahinya nyaka luwore kod ng'anyo mosebedo kadhi nyime. Kata kamano wenge waduto pod nitiere oko kanyo mar neno kapo nono ni dialogue ni par ni dialogue nodhir ma bende nidhier nyalo paro ma bende jatend piny Kenya naketo koke mane paro mar chik mano mar IBC mago mag IBC bills KCC mano juma mokalo. Nwacho kanyo ni chakre juma nene beni dialogue timo chakre wuok tich giner ma bende poko timore jumani. Koro mathoth nyalo bedo ni timore nyakwarom ga juang' wan wang'i wan iti oko kanyo mar neno lokruoge mopogore opogore ma bende osebedo ka neno. Baruok ramna pogruok mar paro ma bende osebedo ka neni azimio kanyo bende neno ka ko principles mamoko dwaro mar mondo mi dialogue ramna twak kik bedi. Mamoko bende dwaro mar mondo mi kik bedi. Koro mago gin moko kuom weche ma bende walunu machiegni. Koko mana agonu erokamano ahinya. Ginyi korom ga juang' ma bende naneno wa okinyi ma kawuono thuolo mong'ado wa saa 5 onyango dong mana dakika 2 mar mondo mi orom. Nachako chenro makama saa 12 mar okinyi. Erokamano ahinya kuom bedo kodwa kokin nyakorom ga juang' dwa los gi ng'a. Erokamano kendo ibed gi odira makare. Warad kendo chieng' wuok tich mano mar juma mabiro. Nyinga Sharon Ong'ao.
moja kwa kiwango cha 1.2%, ulipe ndani ya siku moja, siku 7, siku 14, siku 30 au mkopo wa muda mrefu hadi mwaka mmoja. Bonyeza *522# au tumia KCB app leo. KCB, for people for better. Sheria na masharti kutumika. Inadhibitiwa na Benki Kuu ya Kenya. Chonga gilo, emo miachano kama chonga, emo semia sudo nyime. Chonga gilo, emo miachano kama Kiza Tunmari, D*860*418#. Ramogi TV, Enod Jower Duto. Beikori mar chako wuoth e piny mar thum. Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni, wende mag piny, koda sigendni mayudore wendego. Thum gilmoro. Okay. Den girabi. Ngoma Owake. En kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chuth. Ngoma Owake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Kik bai.